mane gibede gi twak ewi wach mar retirement kata dhi retire. To wacho ni Sekelo ne ogol dwe mar 3 mar higani. Sani en dwe mar 8, chiegni ma dweche 5. Ang'o matimore momiyo sani koko mako mach ma ok ji ok nyal pure wach chien kacha? Anogol circular no. Unions wa osebedo ka engage government mondo mi nikech kaka jatenda wacho, jatenda emowuoyo mogik no, iluongo ni Dr. Charles Mkwaya. Clause 59, clause 4, I mean, mar kuhusu CBA 2021-2025 or provide for retirement age. Then, Labor Relations Act 2007, Section 59, or protect all clauses mar negotiated CBA. All clauses, including clause number 4, mawacho wach mar retirement. Koro miyo, to the extent of that, one and only that circular and procedural, kendo circular no, okomiyo, the agreement okomiyo ngata parties to that agreement. Section 59 owacho mana ni clause mora mora nyalo mana bedo amended through negotiation ma is currently and in progress ma 2025-2029. Wan gi CBA negotiation ma 2025-2029. Koro kaponon ni sirikal ne dwaro mondo mi o change higa mar retire, especially for our case, onego bedi ni sani korka seche ma watimo negotiation ni gikel that suggestion there. To as things stand, onge ng'at party to that agreement manyalo vary any clause, including clause 4 mar kuhusu CBA. Kamano. All right. Erokamano, adwani mondo wawinjane ni tijo Mombasa wachang'o.